Macheni kendo nyako Ramogi kamiti maduon buch ODM e kaunti ma Kisumu oyango ikruok margi odiochieng' ma kiny kotenore kod ng'anyo kagiwacho ni ng'anyo ma kiny ne timre nyaka e sub counties. Kotenegi kod jakom mar komitino Paul Akeyo, jotelogo wacho ni ng'anyo en ratiro mar jopiny kendo piny owacho owinjore migi arita makare ni mar gibiro timo ng'anyo e yo mamuol. Korka kore bende kanoloso gi jofwambo MCA ma Market Milimani Setho Chieng' Kanga onyiero siem manogol gi jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki kanowacho ni gibiro mako ng'ata mabiro bago ng'anyo e pacho ka. Odiochieng' ma kiny gikwayo jopiny mondo kiny owuog oko kar rombgi kendo mondo ng'any mamuol ka bende gisingo mar biro rango arita mar jofwambo bende e ng'anyo mobag kiny. Kaka jakom osewacho, wan gi demonstration mwachako saa 3 kondele kendo wabiro romo kanyo, wabiro wuoyo gi supporters magwa. Kae kwa wuok kanyo to wabiro wuotho mayom maonge lweny moro kwaluwo yo mwa godo kondele. Kapok wadonje town to wabiro baro nyaka kama wadhi bede galap matin kwa wuoyo kwa wacho tabu magwa mahinyo jowa kaka jo Kisumu kendo jo Kenya mzima. Gini endi wasekwayo joherawa kata jo Kisumu kata jo Kenya mabende nie chandruok ma wantiere mar kech ni gini inyalo time kamoro amora. Kwa kete Kisumu ka kende to wang'e ni kiny otimre e constituencies wage duto te. Demonstration ni e pend chik, ok en gimisaye ng'ato kata ni wakwaruto ok wakwaye. Mano gima ni e pend chik kendo katiba mane wakalo 2010 emoyie ne ng'ata. Omiyo wakwayo ni mondo kiny gimi mana jowa security. Wan kaka gi leadership under the governor Professor Peter Nyang' with the county coordinating committee gi wajumbe te gi MCS te gi jo party te. Kiny wabiro bedo vigilant kendo wakwa jowa johera mag Raila Amolo Odinga ma kiny bire maandamano ni gi maintain law and order nikech Kisumu